Nairobi. Ne ochuno weg ohala e chuny boma Nairobi mondo mi omany rawere marito mwandu mage mondo mi kik yaki kaka osebedo katimore kinde ng'anyo mosekalo. Kweth mag rawere ne okwore dho dukni kod kuonde ohala mamoko ka moko to noting'o koda ka gilweny. Ka jafwambo marwa Eric Owenga lero, chuny boma Nairobi ne odong' nono ma onge ohala mane timore. Saa 3 okinyi chuny boma Nairobi ne odong' kaler e yo mane podi okone e sigand ng'anyo pacho ka. Chuny boma ne chalo gunda kendo weg duke no loro te, kata kamano ne giketo ikruok margi giwegi. Ikruok mane geto geng'o yako mwandu magi timo nosebedo katimre e ng'anyo moko mokwongo. Rowere e kar kwan gi noting'o ludhe maromre kendo machalre e lora duto mag ohala e chuny boma ni. Fimbo sisi wenyewe ni kujilinda. Kama umekuja na mawe huwezi piga mtu na slippers. Kweli. Lazima ukae na lungu pia ulinde mali yako. Sasa goons ndio warutaki mambo ya goons. Juu wanaharibu mali, unaona ile wakati mwingine vile waliharibu nini? Uharibivu ya mali, maduka inavunjwa, kamera zinaharibiwa. So sasa hasara ilienda mingi sana. Apaya ahinya kama ohala timore mapeka ka River Road, Lithuli, Mfangano, alura ma OTC e kinde mamoko obila gi rowere ne tiyo tich achiel. Kalore gi jogo mane opango rowere mag wegi ludhegi, ne ginyalo romo 500 kendo omenda mane ichulogi ne ene kind 500 nyaka 1,500 kanyo. Kila mtu anakuja kupora. Because of what? Hapa hakuna mali ya Ruto. First of all, sisi ndio tulimuelect. Mimi Ruto hajanipatia job mahali popote. Na mimi nilimpigia kura, hajanipatia kazi. Tumejipanga kihela vizuri. Sisi wenyewe, sisi tuko na mtu ambaye anatufinance, ni pesa zetu ndio tuhakikishe vitu zetu tumeweza kuzilinda. Vijana ni wale tunafanya nao kazi, kuna wale ni tenant, kuna wale wenye manyumba, kuna wale pia ambao ni vijana hawana kazi, tunawaambia wakuje tuwapatie kazi. Ndio tuhakikishe tumelinda vitu zetu hapa Nairobi. Tunasemanga you hire a thief to catch a thief. Kwa sababu hao watu wanajuana pia. Sisi kama wanabiashara tunaweza kosa kuwajua. Lakini katikati yetu tunaweka wengine kadhaa wenye wanaweza tuambia ule ni mwizi ama usi mwizi, na wanajua, hata wengine wanajua kwenye hizi vitu zinapelekwa. So lazima tukue tumeshirikiana na wao ndio tuweze kujua hata zile ziliibiwa pale zilipelekwa. Koweyo ludhe mane giting'o kaka gilweny magi ne gin kod winjruok maling'ling' mabende ne konyo gi ng'eyo kaka gitiyo maonge mbachni. Kuom ranyisi, ng'iane usi marakwar marowere otwe lwetgi. Mae ne pogogi kod jonjore mamoko mabende ne kod riyo mar donjo e chuny boma to bila ne ogeng'o. Hii ni ya leo. Wakati mwingine labda itawekwa kwa mguu, wakati mwingine itawekwa kwa shingo, wakati mwingine itakuwa kala nyingine, wakati mwingine itakuwa rangi. So ni kitu ambayo mtu hawezi fikiria kesho itakuwa nini. Sisi kama wase wa hii area, sisi familia kubwa sana fadhi, na ndio maana tuko na hii ribbon ya red. Sisi familia kubwa, hata tunajuana kama familia, sisi familia kubwa sana. Obila bende nen kod gimachiegni samoro ma siro tijgi kata konyre kodgi e rito mwandu mondo kik kwal. En telo mar ariyo ma rowere momanre kod ludhe ka achiel kod gigo mager osebedo katiyo machiegni kod obila e kinde gayo ng'anyo e boma Nairobi ka. Gino bende nyuolo penjo ka obila bende kod teko mar rito mwandu ka achiel kod ngima oganda jo Kenya. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kama chielo chenro mag